achiel kata machielo tibiro ng'ad nyinge oko, ibiro kawne okang' mar chik. Emomiyo kata seche midhi manyo tije mag sirikal gi pod dwaro mondo chiw nyaka oboke ma EACC manyiso ni opuodhi iler. Koro king'iyo maling'ling mowuok Siaya kacha, kapod wadok e board mochung' ne ndiko jotich sirikal ma county no, miluongo ni County Public Service Board. Kae ma maling'ling wuok ni nitiere koda ka joma bende chiwo oboke yor hola. Nikech samoro idwa ni mondo mi tich to gimoro ma en gi lweti onge, to ng'ani wacho ni en koro dwa miyigo gimiluongo ni lipa pole pole. Idwa chudo kidam kidam. To kidam kidam ni samoro ionge kode machiel kachiel. In gi mwandu ni moro kata title deed mari moro minyalo kawo tikete lwete to koro maki godo mafuanda. Mafuanda ni nyiso ni gimang'o micha kata ka pono chuli ga aching'. To nitie moro miketo ne madhine mana chalo ng'ama okawo hola kore chulo check off. Timo standing order ne jo county. Nyaka chieng' moro itiekri kode ka nogoni ni nengo mar oboke mamiyi ni mandiki go tich ne en 300,000. To nyaka chieng' moro itiek na 300,000 no e kiduoko ni title deed cha. Magi timore. To kendo ka ing'iyo koro sa jomineno ka ne igolo tich ni koro gi jotije ma yawagi giywak ni gin ne ging'eno ndik gi e tich. Ng'ato samoro Godfather kawo pesa. Nitie machielo bende ng'isi ni en ong'ise ni pod en miluongo ni temruok mar probation cha. Ma en ong'e ni koro kotieko to koro iyange kaka achiel kuom jo iye. To mana ka wapenjo ka jogi sama ng'ato wuok e ode mowuok no dhi tich apis e county ma Siaya, nitiere apis modhiye modhi ondikore gimiluongo ni physical office. To magi gin apise kata kiweyo mana hospital kama itiye. Chik ma sirikal bende wacho ni nyaka clock in gi clock out time nyaka irwak nyingi. Irwak nyingi kidonjo, irwak nyingi kiwuok. Yes. Kiweyo kata mana chik mar sirikal, kuonde ma ji tiyegi en chik ma oketi kuonde go nikech samoro gimoro nyalo timi oko kucho. To yo mabedo mayot mar ng'eyo ni ne yie tich kata ni onge en kaponi no ne ni nyingi ne nie tich. Koro ma to nyaka to timre. Kata bed ni en chik, kata bed ni ok en chik, to thothne kuonde ma ji tiyego nyaka tiyange ni ng'ama biro kata mana e class kuno ma ji nitie register nyaka non ng'ama nitie ng'ama onge. Koro en miriambo kaponi jodito mag sirikal wacho ni ok ging'eyo ni nitiere jotije ma kamagi. Manyiso ni osebedo ka nitie jotijegi to samoro gwenyruok mar pare ma samoro wuok ma koro gikone ng'ato koro amua ni kare koro wagole iro kare wasebedo gi jotije manyawawa higni te kata higni 2 ma sirikal no osebedo. Ng'ene ywak osebedo ka nitie. Nitie winjo ka kinde moko jalup gavana ywak William Oduol wechegi mag jotije mathoth manyawawagi. To aparo ni bedo ni gin joma wuok madonjo e tich kendo giwuok ka gidok kuno ma gintiere